bende odok piny. To kichaki ng'iyo kata mana taxes monego bedni osuru monego bedni odhi oyud kuom kambe. Kambe bende kisemedo imedo housing levy no, iketo turnover tax, ichaki imedo VAT, ichaki imedo VAT mafuta noendo, manyiso ni cost of operation mar companies gi bedo malo. Samo bedo malo chande kata mana tax monego bedni yudo kuom profit ma companies gi yudo bedhi dok piny. Sama profit no dok piny, to manyiso ni usuru midhi yudo kuom kambe gi eki bende odok piny. Koro king'iyo magi eki tetete, ng'eyo to ang'eyo ni nitiere gik moko mabe KRA osebedo katimo. King'iyo kaka area mar VAT kaendi, nyo KRA okelo gimoro ma sami uso chande, to in real time gi nitiere kaka giketo system mitiyo godo chande, to gi system mani kor gi cha. Koro sami uso, to gineno ni uso pesa makama, to VAT monego bedni wuok kanyo endo en kama kama. Koro mano wang'eyo ni gisetemo timo mano mondo mi obed ni VAT moko manyicha samoro kata ji under declare. Ma koro wawacho ni ng'ato kata ko uso, wawacho kata ni milion, to wacho ni nyo uso 500. Koro sane gitemo timo mano mondo mi gi improve e choko gi chande. Koro king'iyo gik matimore gi tetete, thuolo nitiere ne ginyalo meet target ni, kata ginyalo koso meet target ni endi. Ok wanyal bedo gi 100% certainty ni gibro meet target ni.